Ikonge. Jopuonjre maromo 38 mag skund sekondar ma Kapletundo e kaunti ma Bomet ne oringo de kar thieth bang' yuago ich kach, bedo kod ambululu kachiel kod ng'ok. Ma e biro e kinde ma bende migawo mar somo kod mar thieth e kaunti ma Nyamira pod nyime kotimo nonro ka otenore kod midhiero manyogore kuom jopuonjre 138 mag sekondar ma Ikonge ma bende nyo obedo gi ranyisi ma kamago. Lipot mawuok osiptal ma St. Clair's Kaplong Mission e kaunti no ma Bomet en jopuonjre 38 mag skund sekondar no ma Kapletundo mane ochwalo osiptal ni chieng' tich ariyo ma jumani ne yuago ich kach, moko ne ng'ok ka moko bende nitiere kod ambululu. Laktar Haron Koros matiyo osiptal ni kaka jalup medical superintendent ne olero ni jopuonjre 38 ne oketie thieth kendo thothgi ne odok e sikul ka bende nyaka sani maromo nochiko kende ema dhi nyime kod yudo thieth. We manage symptomatically. We were able to reiterate those number of patients. We were able to give antibiotics and spasmodics. After, let's say, 4 to 6 hours, the patients were stable. We admitted for a day for observation. The next day, we were able to manage to discharge majority of them. Tendo osiptal ni ka otenore kod migawo masomo pod dhi nyime kod tim nonro ka otenore kod midhiero ni. No, each body react differently. There were those who have a short onset of symptoms. Now we are doing advanced care, and also we are checking on other conditions. Magi bire kinde no ma jopuonjre maromo 116 ma gin mokum jopuonjre 100 mar skund no mar Ikonge, Ringo e no mar Ekere kod Mogumo e kaunti no ma Nyamira bang' yuago ich kach kachiel kod ambululu ne owe thuolo kendo dok e sikul bang' yudo thieth. 12 are still at the hospital being examined, and the doctors have assured us that they don't have any major issue. They'll be coming back to school before the end of day today. Apisas mawuok e migawo mar somo ne olimo skundni mar Ikonge mar nono gima ne nyalo kelo midhiero ni ka apisas e migawo mar thieth bende ne ochopo e sikundni mar chiwo yedhe mag thiedho pi. Maybe food was not properly handled. So what we've done as the county government, we have brought in chlorine tablets to treat all the water in place. We've been told by the school administration that pump imetengenezwa ya maji, so they'll go back to using their water. We have taken every precaution so that this does not happen. The parents who are out there should not worry. Director migawo masomo e kaunti ni Nyamira Zakari Mutwiri okono tend sikundni ni oket yore makare mar geng'o midhiero gi. Visited the food stores, visited the postal mill, we visited the kitchen and everything. We found the school as, to the best of our knowledge, try the best they can to adhere to safety measures as concerns food handling. We agreed that instead of the students being taken to hospital, they can be managed around here. The county government, the Ministry or Directorate of Health, they will be able to provide some health personnel who re-examine the students around here, and they did not see any cause for alarm. Taken some food samples which are going to be checked to see whether zilikuwa na contamination yote, and also we've agreed that the food handlers will be again go for certification waangaliwe ili waweze kujulikana kwamba wako sawa kwa handle food. Nondo koro pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo tuo ich kach kachiel kod ambululu ne jopuonjegi ka bende lipot mawi mawuok e migawo no mar thieth e kaunti no ma Nyamira yango ni kuom jopuonjre 138 mane oringe kar thieth, 2 kuomgi oyud kod tuo mar amiba. George Juma, Ramogi TV.